Aneno ka bit and strong kendo odonjo kacho ma serious. Mhm. Baba share negi achiel. Manye msumari na chite share kanyo. Mondo winje ne nyakwara mogi ng'ama osedonjo kanyo no endo wadwa ni wakaw thuolo ni ende mar rwaki e live marwa odhiambo masani ni ende ang'ama kelo ni chenro ni idenda ne Umari Nash. Mano Umari chien ojembo ne mbele, chien eming'iyo mbele mitimo kamacha. Meanwhile, kisedonjo kanyo, ang'e ni like, ang'e ni share, ang'e ni comment. Ing'ama okuongo donjo ni pap share, kidonjo ni ti share, kidonjo ni ti ine. To watimo kamacha. Wik mar atari, kawuono an kaendi gi ja diaspora. Kaka na andikonu kaecha endo ni akelonu ja diaspora. Kawuono an ka gi ja diaspora. Wasebedo kwa dwaro mang'eny mondo wawinje a story mar jo matiyo Loka mondo mi be wawinje story matin nikech everyone is yearning to at least travel. And so I decided to bring this guy. And for your information, this is the guy that hosted me those days when I was still venturing, when I wanted to venture into arts. This is the person that hosted me for some time before he went abroad. Sorry, before he went abroad. And so we are here with him. He's called MC Jabungu, all the way from abroad. We are here with him. Hapo mbeleni atakwambia maybe what he's doing now and some of the experience that maybe he gained. And for those people that are there, Vaida kiwado sedonjo kachichendo, Vaida share gini. We koro atag nu Germany ende unene. Willie the Prince benikacha endo jano the governor wacho ni MC Ragumbo. Hey! Koro wadonjo ka wan kaendi gi one of my best friends so far. One of my best friends so far. To gir nga manyaka bed gir jano ni twagolo bwana gini choma nwa picha manyaka bed gir jano bwana gir jano ni igolo kecho choma nwa picha aneno ka ras sedonjo Jayman wacho ni ang' wasom gesi machielo cha endo koro gi thuolo ni endi adwa ni MC Jabungu kaw thuolo ni endi imose jopiny. Okay, amose jopiny. Amwa tigi dok mane. Tide gi wago mbaka go nage. By the way, wago mbaka go nage. Amose jopiny beruru. An iluonga ni CJ Chwanyara Gira Jabungu. Huh? Yes. Nikech nying no bor lakini short form anyalo luonga kata luonga na abbreviation. Yes, nyalo luonga ni CJ. Mane kaka ng'era kach nyalo yuda kacha. Ama nyalo luonga ni Chwanyara Gira Jabungu. Koro mano nyingi ming'eri go de field ka endi to kadwa na duoki chien matin adwa ni kone jopiny ni to in nyingi ng'a dala ni kanye kapok wadonjo the diaspora story. All right. An ajaluo. An dala an just young. Oh. Dala ni county. Iluongo kata ni Asembo Republic, Asembo piny maber. United States of Asembo. Mang'eny. Watin sana. Okay. Un mana gosito. Wan gosito an gi Uncle Sam. Urgo gina koko. Ogina koko. Ogina koko be jakoru kik iwe. Ogina kik bi awil godo. Kik iwe. Ok wang'eny. Wan kod Diero Benado. Diero Benado, yeah. Mano iluongo ni Boyna. Okay. Odiero Benado boy, anyalo paro. Those days when you people were hosting me, you were with him. Wan kod moro miluongo ni kendo ni Duke Davidson. Iluonge ni Galdium. Fidi Galdium. Yes. Alright, nyakola mogi kaka idonjo no kanyo no endo wan ka kata kaka inene en gi gir gold e ng'ute kanyo no endo law orwako monde golden. So nyalo koni the status ma entiere mano to wacha by the way it's jokes but ma jamana gin jok moko matimo tek mamanyo pesa yo wagunda kocha cha en
sorry, we are very sorry, we are very sorry. Koro gisani ni ende okikone jopiny ni miwa stochi matin mar life mo ichopo kuma koro ichope ni makoro ng'ato nyalo luonge ni MC Jabungu. Alright. An stocha mondo mi achop kuma chope ni. For sure. And kiwacho episode. Yeah. Kamera maji tiyogo manong'ol namo wakawoga up to 29. Yeah. An gi story na lach serious. Kendo nyalo kawo more than 12 episodes. Wow. An gi story mang'eny. Story na mondo mi achop kama chope ni. An gi story malach serious. Yeah. Yano duong' en gima na adongo ka ng'ama adhi bachopo nyaka kama chope ni. Yes. Koro kang'e na chagi kanyo. Chaka somba bilago kosa chaka ang'iso brief about myself. Briefly, there are some people mar really willing. Ini kori sani sekalo steps are. Yes. Nitie jok magomba mondo ochop Nairobi. Yes. Mana chiel. Mak anyalo paro ni kana biro Nairobi kaune jok managora kuom. Doge nyalo paro. Koro nitie jok magomba biro Nairobi mana chiel. Koro ka nitiere jok magomba mondo dhi Loka mano uting'a nyaka an. Be an gi geto ni kaka nagora kuomi kabiro Nairobi. Ang'e dhi gora kuomi Loka. Koro warwaki Loka. Konge mi story matin kaka itimo Nairobi ka. Kore kwa kodhi e Loka nikech gere an i-host to dakika no iseweya bwana in Loka. Okay, an ka nadongo ka nanga kod joma na luonga ka role model maga. Yeah. And to be sincere, King Cruise elo, yeah. Ok adwa wuondo joma watch kata fans. But nitie gima donjo gi chunya sana ka wuoyo kod ng'ato. Yeah. An ga ng'at moro mohero adier ma bende ma ng'ato ng'eyo. Yeah. Kendo an ga open sana. An ga open minded person ma ka gimoro amora ma ng'ato I welcome ga ideas. Yeah. But mostly my objective and aneno ng'ato ka ng'ato achenjo ngima mar ng'ato in a positive way. Koro ka nadongo naneno kaka dhano timore and then aneno kaka jok mana admire ga mondo abed kaka gin. Nikech ing'eni dream mar ng'ato ka ng'ato en ni ka chieng' moro dongo obed kaka obedo gano bedo ng'ato. Koro an dream mara ka nadongo nadwaga nabed an kod gik moko ariyo. Yeah. Nadwa nabed pilot. Nadwa nabed mwanajeshi. And then nikech naduogo gombo bedo mwanajeshi kana realize gima an mana bedo koro awacho nadwa nabed patriot. Yeah. Bonnie Wood Grace, thank you so much. Denzi Wakaomos. Koro bedo patriot nomiyo wacho ni the only way manyalo timogo patriotism en ka I defend our country. Yeah. So no kodhi through nikech maybe Nyasaye ne kod plans magi. Manyiso ni ni temo ways mag temo ways go. En mana ni nagombo mondo mi aserve as a tuseme kama army ama tuseme tu ni jeshi. Yeah. Any part ningepewa hapo dabedo maber koda. Koro ka nadongo an nabedo raised up kod awach ni an parents manoto kapoda. Koro abedo raised up kod guardian. Yeah. So guardian en ng'ama ng'e kaka padona. Koro iwacho ni ng'amo nyuol ok janyuol en ng'amo pidho nyathi. Yeah. Koro en ema nopidha to ne en ng'ama ne lemo sana. Bonnie Wood Grace wacho ni en lekne maduong' ne odwa bedo ga Jahoma Bay. Okay. Odwa bedo Jahoma Bay. En kanodongo nolamo Nyasaye kabisa ni ebe chieng' obed Jahoma Bay. Jahoma Bay ka jok maringo kado. We mwede ketho gini. But en adier. Ok ikoso. Giringo yani ng'wech moro ma yani ok giring maricho.
Ngine tieng wach mo kikunya. Okay, koro. Uma Surabaya, thank you so much. Karibu sana katoke dwara kama. Abedo raised up kod ng'at mano mi Nyasaye. Mano. Koro nadongo e kanisa. Koro kana dongo e kanisa. Idonge church. Adonge church. Anyalo remember at 8 years old, emana adonje Sunday school. Anadonje Sunday school nabedo kaka altar boy. Asav kacha nyaka koro achopo asav kacha nikech ing'eni mondo ibed altar boy nyaka ibed ni wari. Nobatizo timo ba adongo. Koro en ngimana through pok abede gik moko matimore kamagi kamagi. Koro an akia kong'o en nang'o, akia ndawa en nang'o, akia njaga en nang'o. Aneno gi bat pok abilo. Gik ma loko paro gi podi? For real pok atemo. Okay. Ichalo kode, wana kudi line achiel. Pok iweya kata. Okay. Koro gino nomiyo nikech being ni guardian mara an ang'e kana winjo ni pade. Koro awinjo ni pade up to last month. Nyasaye nokawo chunye on 31st December. Pole. I think you are the one. I think none of beni wadhi kodi dala mane wadhi kodi. I remember, yeah. So, kaka nachopo Nairobi after school, nasomo tije kaka an namane part 2 kaka wanyumo mzalendo. Then nadonge kanisa. Koro nanga kod mara nabed chieng' moro nabed samo. Koro mondo nabed samo nan kod role model. Role model mara nen mar padena mama. He was a teacher. But kana winjo gik mana otimo kana japuonj. Nadwaga ni mondo nyakad. So I didn't believe gik ma inherit. Koro nokadwa ni mondo I inherit anything malungo moaku. Koro my dream was I work hard mondo me I change my life. My own life. It's my life, okay, life mar ng'ato. Because I do believe in one thing. Nyathi unyuolo kata brother ni. Always like a neighbor. Yeah. Why do you say that? I'm saying this because there is no single day Mubro share code anyone. Yes. Your brother is like a neighbor to you. Kuja share to brother. Ubo share ngoni nikech kalo tipogo ni mari. To nindo kon. Dongo gedo kwa sigedo kon. There is no way munyalo riwo kode kata na ot. Gima noriwo kode nen tuno mar mama. Right? Koro onego bene kingi bad brother ni as gimoro ma iwacho ni gimi nyalo podo kuom. Onego try to work hard mondo mi make change e ngimani kaka in. Because most of people sabedo ka wacho ni bana an bad brother nigi pesa, brother nigi ang'o. Mano mar brother. Kata gir babau en mar babau. Yeah. Mar babau en mar babau. Don't see jok moko mosemeyo from their parents. Inyalo kwano gi. To gichopo kanyo. Uhuru Kenyatta. No, iwinjo bwana. The only person inano akoro by the way wang'ise gimoro. Wasabedo kwa lamo Nyasaye, waji wacho ni walamo Nyasaye, kata Abraham, kata Jacob. Ma Jacob no ng'amo ng'e malong'o kara suche ng'ato. Kara koro an kilamo Nyasaye, wanyalo ni Nyasaye, walamo Nyasaye ruto. Okariam. Apenj, iti ng'ano ng'eyo gima ne nyalo timore Kenya. No. Ba di kato giri kora kaka ni biro Nairobi. Iwinjo ba. A lot of impossibility. Koro kwa wacho gik moko ni. By the way, akwang'ono ka joma nyalo wacho na luongo nying ng'amu kone ga luong kanya akwang'ono. But by the way, gik moko nyalo timore ngimani. Mang yok believe no timore. Koro those are the things onego bende watiyo go as example. Yeah. To kik wati kod parents ama brothers sisters iwacho ni riembo mtoka mar gavana chalo gi dating somebody. There is no single day mobro bedo kati tim mana. Yeah. Koro nego katirite maber machal. Yeah. Koro nego bed kod giri mabari. But how will you achieve that? That is the question. Yeah. Brother Stange.
Remember, nitie gima dongo kaka pod apar nyaka kama pod wantie. Yeah. My objective en ni mondo mi ngima mar ng'ato change. Sawa. Koro kaduogo e ngimana kaka achopo Nairobi. Yeah. Nairobi ka atimo tije mang'eny. Ok anyal riambo. Ok anyal wacho ni atimo mjengo. Mjengo to pok atimo ma jowuoyi timo. Anda satimo. No, mjengo katimo. Ane maseo njega. Yonde Nairobi ka. Ane maseo njega. Bang'e ka kisabiro ira kod bang' kasebiro iri makore dok makore se apani nisedhi maju. Koro wadong. Koro adwa survive sa corona no. Koro piny tek bwana mochuna madonje mjengo matin bwana. Akone we achwade matin. An in mari no bebe mjengo an ing'ena uso nyaka sabun neno mar pi. Sabun moro miruon. Mar pi miruon. We mano. Atedo nyaka mandas. Atedo mandas odiochieng' achiel ba aringo saa 4. Iwinjo wacho? Bwana nobiro e plot. To no ng'ama ne wuotho. Yeah. Nodwaro vijende ma nyalo tiyo. To kawa gi duk. Yeah. Iluongo duk, ng'eyo duk. Duk sang'eyo maber. Physical dem. Koro kota kawa ni wanyalo tedo ne mandas. Namondo ukinyi watedo mandas. Bwana breakfast ni mandas ni emichamo mandas. Nikech ikwano gi breakfast achiel. Lunch kar saa 4 michamo achiel. Koro ikwano gi ma ka poni gimoro odhi to adong' ne waringo saa 4. Ne waringo saa 4 wachamo mokwongo. Aneno ka jini kaendi ni kotini kacha Masura ambaye wacho ni adwari ba Prince Jakindu wacho ni dhi ketho gini. Aneno kacha Masura ambaye osechwadi kacha endo e yellow card. Kasto count me in mani luongo ni Boni. Denzel wunya kuchingni kacha Suzy Njeri wacho kacha ni hi. Denzel wacho ni Umari the golden boy. Umari the parody cartel. Umari wibawobo. Hey, sauti juu maneno yapadi mudongo nasi somo kanyo endo nyakora mugi ng'ama ni kanyo amedo paro ni kabisa ni kawuono an gosiepa moro. Osiepa ne has traveled all the way from abroad and is here with us. Odwa na rate matin kaka no otimo life ne makoro chopo kani endi, because sometimes it's also good to be inspired by someone's life, though others do complicate it. Koni maragi matek bwana an muneno ne kede no. Koro wadwaro ng'amusiepa ma at least no hosta manyalo kona gini kaka notime nyaka ka. Koro wacho ne Nairobi ka nibiro kuom wat ni koso ni ibire tich. Iya dala ibiro tich koso no nyuo. Asomo Nairobi. Ing'ama somo Nairobi. Okay. Koro ka asomo Nairobi ka. Asomo nyaka tich. To koro ka somo tich Nairobi, by the way, I'm a good fabricator. Timo fabrication. To fabrication matimo ni, okay, I'm not just a fabricator. Antimo fitting. Atimo engineering. Yeah. Ma ang'isi ni nitie kambe mang'eny masaga test. Tatimo takal. Yeah. Kata SGR. But ok ang'isi gigi ni mondo jopiny owinji na pakorago. But magi matimo. Yeah. King'iyo diero Benado. Nitie kuma ibiro yudo kamogo picha ka en kamjengo. It was not a mjengo like real mjengo. Ne wan kod SGR. SGR atimo ayudo contract kon. Yeah. Oh, isitiyo nyaka SGR? Yeah, SGR phase 1 from Mombasa to iluongo ni ICD. ICD nitie GM ka. Oh, GM. Koro ne wawuok kama iluongo ni Portrait. Mano iluongo ni DK7. Kama ne chakore. Yeah. Wachako construction obwatimo. Koro natimo steel work. Mana naketo balcony. Yeah. Ute mag jogo. Then aloso stairs. Kang'isi nan fabricate. Yeah. Modify gik moko be. Koro bang' mano atimo. Manyiso ni koro nibiro Nairobi, nibiro tich. No, apuonjora tich Nairobi. Isomo Nairobi. Ipuonjori tich Nairobi. Ichako tich Nairobi. Okay. Koro life na mar tich. Asetiyo tije mang'eny nikech na believe ni tich misomo. No ka believe ni ng'ato ndika. Yeah. Koro my aim ne nadwa na tich asom tich for 5 years. Then I will be complete. Yeah. Because and every place madhi nyaka ng'i ng'at moro ma motivate. Koro at time mana atiyo tich Jua Kali. Because ng'ene as well after I start somo tiji akitim Jua Kali.
Yeah. Koro kana timo jua kale to naneno bwana moro ne riembo loge. To riembo loge, to he was also a fabricator. Koro kokelo ga lori ni mondo mi olosi, taneno kotimo, owacho ni nilikuwa nafanya hivyo. Na nilikuwa nimejipea 10 years. Yeah, alijipea 10 years. Anaketo na nikikui by the way. Anamia 5 years. Koro after 5 years na quit that job. Tok na quit kamara. Na we change another job. Koro chako wiyo chako yao. Koro ka wiyo yao by the way in 2017. Yeah. Mana in last contract. Kasa is jar mano phase 1 orumo. Then ka phase 2 chakre no kadhi tayudo contract kambi mar master fabrication. Ma bende na neno Coca ng'e. Kose okonega luongo. Sorry. Okonega luongo nying brand. Iluonga naonga. Okay. Gimoro ma umiyo ji En coca. Yeah, en coca. Iluonge ni coca koso coco. En coca. Okay. Yeah. Mamiyo ji oil gwen. An mana fabricate nitie in box moro tok truck margi mating'o fuel, pump kod computer yi. An mana fabricate. Ne gin geche 10. Koro an mana fabricate gino ba timo gino. Professor Makwaro Nduso. Gini wamoko. Dogere. Mani luongo ni min jake bwana gini wamoko. Gini wamoko kaendi agani kore wacho ni gini kae aneno ka MC Dopkid bende kacha karibu sana to Dopkid dong nawinjo ni joka noseteri kocha bwana. Dopkid dong nawinjo ni joka oseteri kocha. Aneno ka MC Dopkid ni kaendi. MC Dopkid, we wish you well as you begin your new life, your school life, and wish you success. Kuri wacho ni in mini fabric ya kata kizungu bicha I fabricate in the first place. Okay. First negikelo gi 10 truck. Yeah. To natimo gi ba negidhi successful. Ba gibedo approved. Ma system minitiyo go ma jogo dong tiyo. No, an a fabricate. Remember, nitie ng'at magoro. To kosagoro to kelo to natin akora kete in practical. Okay. Nikech kigore ting'ene obiro gik mogoro. Koro kaka wacho ni plan. Jagedo kigoro ne janti jagoro goro plan to ni jagedo, right? Yeah. Koro an nakete mondo obed gima koro ng'eny. All right. To okikonwa ni ati tijno emana isome school cause isome through experience, because nitie jok moko matimo gima gisomo miyudo ni en kata gi degree moro, en kata gi masters ne moro. In gi nisomo koso through right. Penjo maber. By the way, do you know 95 point something percent ma luongore gin professional. Cynthia Country, thank you so much. Ok gitim gigo. Ok gitim gik ma onego bed ni gitim. Yeah, ok gitim gimono gisom. Gimane gisom. Yeah, gimane gisom. Gitimo ng'ato iyudo ka ng'ato en otimo atima gimoro but ok ni ati mane gimono som. Yes, then nitie jok masomo gigo nikech of family or nikech uncle ne moro timo gigo. Yeah. Koro an, by the way, I got a chance to do this. Nabedo influenced called my uncle. So, but my talent no can give. But it's only that gimara mana moga adwaga na get a push it. Because adwaga na thing more like I will never do it. Yeah. Koro gimara mana kata kasomo ga, by the way, and okada wacha marati kini ngata kata na ngat mabro yudo e mbele na ton. Bro neno ka adira I'm a good person. Because sasa mitimo gimoro, do it as if you never do it. Yeah. Alright? Mana asomo tijini atime diri. Kunga time jua kali matin. Kayudo ka jua kali adira
jochayo tije. Iwacho ni itiyo mang'eny tichamo pesa matin. Yes. Iwacho ni ng'ama ofuo tek. Koro ka nadhi asome, ayudo ka kata ayudo ka mit molo kata ng'ama ni puonjo. Awinjo. Koro ka nawuok kata ka gi full experience. Nikech adhi ka ng'ama okwongo. Ing'eni jua kali, kisomo tich jua kali, ti apply gik moko mang'eny ma mostly jo campus ama jo. Wach ni itimo practical mang'eny molo. Koro manyiso ni in tijno en gimisomo. Asome marach. Rang'iny mabor. Asome mamalo. Koro kisemiyori isetiyo tijni Kenya ka imiyori higni moko 5. Bang' 5 iweye. Bang' 5 aweye. Kona kaka ichopo Loka. Kaka naweye, opportunity nobiro. Ok adwa luongo nying kambi, nikech kambi no mana timo ohala ne ng'ato donge. Koro nayudo opportunity moro kama recruit joma riembo. Koro kaka an opportunity, na recruit ng'ama riembo, nikech ka natiyo tija nariembo. Koro ayudo tich mar recruit joma riembo. Manyiso ni in emi recruit. An ma recruit. An abiro tamiyi credentials, a-create ni account, tamiyi credentials, taketi e ndara. Ateri DCI, idhi bedo approved ni ionge kod ang'o. Ionge gi mibadhi. Koro imiyi good conduct. To kosamiyi good conduct, ta-create ni account, everything. Koro I was a good customer. Nikech ing'eni drivers mwatiyogo wan gi jok moko ma illiterate. Moko literate. Ok gidwa ng'iyo ni en sa adi nikech moko tiyo night shift, right? Ng'ato nyalo goni simu kata sa 5 otieno. Hello, bana, miya credential maga, kia nawito sim, awilo sim, koro ang' password nakia. Koro noyudo ka cram gigi wiya, noyudo ka kisagona sim tapenji nyingi. Then na create ga password. Mang'eyo ang'ani mari nash. Ang'isi password mari nash, ama ID number ni, keto O, capital O ama, kata ON, mari nash. Koro nayudo ga pesa nikech after complete 25 trips. Koro niyudo ka in a week, nanyalo ga yudo like Kenyan shilling by then, nanyalo yudo 40,000. Alright. Pole. Ikone jogi oritowa kamoneno mino nene gochieo to mari gi nochako hang. Koro iwacho ni ati per week ninyalo loso roughly 50, 40. No fluctuate, no konyal bedo the exact amount. It depends kod kaka drivers oriembo. Koro ka drivers otieko 25 trips, past 25 trips, no reflect account. 2,500. Koro iyudo ka samoro jomoko nego inoma nikech gitiek 25 trips. Yes, but ok nachun ng'ato ni mondo mi oti. An aweya, but the moment ma oneno winjo ka ng'ato noyudo loso pesa ma kama to oti. Koro after 25 trips, an atiekora kode, odong' gi kambi. But ok abi we tiyo kod konye kodwaro credentials ama odwaro any help. Abro try to help them. So mano gima nosabedo katimore. Ba chopo kanya timo gino. Ma actually neno kata mane time mane wan kodi cha. Natimo ga gino part. I never know. Odari Edwin wacho ga cha ne respect, okay? En omiyo wa luor ma korka korwa. Meanwhile, adwa nakawo thuolo ni mondo atimnu mos ahinya nikech network has been a problem. Obiro to the end. I know some of us are waiting to watch it on YouTube, and that is LTN Luo Trending Nation. So if you're here, you can as well go to LTN Luo Trending Nation, whereby network is stable. It is stabilized there. So for those people wondering what is happening, it was just a network problem, but we are trying, and as we talk, aneno ka koro bet otegno matin. Wan ka endi gi MC Jabungu. MC Jabungu is a man who is working abroad. Kawuono biro ka endi. Wan gi midila chalo lo. Ma in fact watieko gini twadhi manyo kuma ywe. And for the very first time, adwa nadhi amadh champe, adwa nadhi amadh kendo ang'o gik moko mopogore opogore. Koro
pesa iro ni yudo maber ndi to nimiyori kinde. Kona kaka koro i connect bwana mi iloso passport midhi Loka. Alright. Passport maloso mokwongo. Nanga kod passport. Oh. Okay. By the way, story ang'iso mana story matin kuoma. Story mang'eny ang'iso nyalo romo 12 episode. To pod gidhi nikech daily gika medore. Experience medore mar ngima. Koro passport naloso. Okay. Koro kanaloso passport chon. Akia one of these people manadiga go get drivers. Emane dhiga to chana information. Nejua moko kami. Because first offer letter manayudo, job letter. Nayudo just a message notice. Na the building manager negidwaro the drivers in Dubai. Odari Edwin amesema kuwa uwinjo maber yeye anindi. Thank you so much. Koro kana yudo that offer to nakungo nanga kod brother na nyie brother. Yeah. Koro nang'iyo gani nachaga tije moko mako. And then by the way and that money I did nang'e gani na believe ni Kenya ka ber Moloyo wuok ne dhi oko. And then mane waneno koro frustration Nairobi. And frustration mane neno ni iyudo ka drivers or citizens ne bedo harassed like kod luongo gi nang'o jok moko Kanjo. Koro na samoro na pitia ga sound how can I change this thing? Paro ne biro na gani adiera nyalo yudo ni baro change gini to ni end up ni koro ndo kana bed at certain manyalo change manyalo miyo jogo change. By the way ngama nyalo winja ne onge. Koro na ayudo first offer letter, imagine na decline mar dhi Dubai. Na decline. Hey, na decline okay. Nana ni pesa mayudo Kenya diera in a month nanga gimoro almost nayudo gimoro around 150,000 about. Then nan kod vijende ariyo mana recruit mane gin giwuotho to gi recruit jomoko ma wuotho gam drivers mag yude wang. Koro jogi na gibe nachulo giga pa drivers mag recruit. Koro I was good to go at tiende mondo miatima ati Loka. Koro after that so brother na was that like nenga quick time noero ga sana. Koro ni mano biro kad udo another offer letter, job offer sorry. To biro to share koda anise ni bwana I'd rather stay in Kenya than the oko. Noyudo offer non Qatar ne. Koro kano yudo offer noyudo Papati mosi. Noyudo papati. Nge papati Wonyarongo. Magi jok masani kisebiro Kenya ka ineno monda kono. Kiseduogo Kenya ka animo kuri penja jo mimielo. Achiel. Imielo papati Wonyarongo. Ariyo. Penja anga chaka kono. Papati ni to ere to moke to mara bwana. Ada winjo to mara. Papati wadwa ni igonwa thum jo diaspora. An gi ja diaspora ka. Adwa ni kwa romo papati of which we can romo kata mana kiny. Anytime. But papati jiranda ka wanyalo kata mamonji sani. En mane kuma papati udake security ni tie. Security tag. Maka eni mukono jogo ne wet damoko biro ka. To dhi biro. Koro iwacho ni barua mokwongo mono biro ni madhi Loka idagi. Mar ariyo bro ni moyudo. Mar ariyo bro no yudo. Kano miya. Kanyiso ni bwana. Gino kanyo. Tije na yudo kama. Yeah. I think connection mane an go kod dhano then an go think. Koro kano miya. Papati wacho ni diaspora nyalo papatino mora serious. Papati wende ne mora dhano ero marachari. Ing'e papati adier? To papati dongo Nyarongo.
Ingene ya. Yani nge papatia diere. Dong ange papatia. Dong ingene dhano penja ni bana. Nyathi moro biro marach. Angiso gini mano ani papatia. Gingisa ni bwana nyathi cha. By the way, yani ma un diaspora tu winjo papati. Kwanza sani kokadwa riambo. Hata onge kod chuki kod ng'ato. Lakini sani upcoming artist ma dhano ng'eyo kata na oko kucha. Nitie miluongo ni Uncle Eddie. Nyane na mama dana toto. Uncle Eddie kinywan ko ka. Ogolo video, congratulations. By the way, video mangano golo. To na penji wach papati no. Abro chopo wach no nikech music aba timo gik mang'eny kata sani I have a lot of things. Ma iwacho ni papati wacho ni kinyo gole maya. Iwacho ni un diaspora but thumbe papati tu winjo. For real, thumbe papati dhano hero sana. Dhano hero. Ing'ene ya gima dhano kong'eyo ni work on abro ngiso artist magwa mag let us work on content. Weda suri gi what are you delivering? Nikech joma ni oko kacha gidwa winjo ni ang'o ma ingo message ma wuok e thumbi. Tiyudo kana no papatini. Give this guy 1 year or the other guy. Aseme. Me 1 year. This guy is going far. Odi mabor. Papati. Okabi wuon. Makora kwa tich ka papati. Ikwati. Oranye kwa mbogi kaka winjo no endo wan ka endi gi MC longo ni MC Jabungu all the way from abroad obiro ka endi anaero jok machuny gi chalo kama endi obiro ka endi to be wabeda beda kom skeleton ni endi owacho ni bwana Mari you are my friend and so when I come to Kenya I'll look for you to endi obiro ka endi wago kod mbaka Winnie Shanice wacho ni awinjo maler kawuok e dala mar Watamuka Winnie ni Mombasa. Kasto Nisha Millicent wacho ni papati wuon Nyarongo all the way. Papati be aneno ko invite wakacha ni bwana King Biuru Olema yawa. Ang'eyo papati wan gi gari kubwa. King jok moko ma chanda ke chok chanda gari King machunge do dikacha. Kar kacha to video wawa. Mano si por ver. Mano ber. Okay. Bi andiku job ya. An minyalo ndika jamani nigi pesa mayae. An abiro kato kiluonga. Sawa Shanice. Koro gisani ni endi. Adwa ni i-share kodwa experience matin about Loka. Ingeni jiwacho ni bwana anagombo dhi Loka. Okay, miya experience matin about Loka ni endi. En ema kopo ni dhi to tije te orumo. Yani chandruok ni te orumo. Koso embe jitie matek kaka Kenya koni. Yeah, is a good question. By the way, one is the difference when you get Loka kod Kenya. Jamani penjo ni wade lebe ni TX koso vie. Nisubana dunia. Lost parking. Lost parking. Lost parking. Papati lost parking. In fact, kubro ni tuwane wadi no bro na no. Kubro ni MP more mabiro. Kori ngena obro kadwa. Kori orito gari ma maybe achien. Papati in lost parking. King Salanj wan odi kanyo. Koro abro ngiso jo mawinjo wa kod jo mabro winjo. Bana onge piny maber malo Kenya. Angiso upokri. Okawach ni okorach. But abro ngisi the reason. Okawach na chido chuny ng'at madwa dhi oko. But kidwa dhi kiloso passport ni dhi oko is well and good. Idhi oko nang'o. The same reason, the same question ng'ato nyalo penjo ng'ama dala wado biro Nairobi. Nang'o midhi Nairobi? Ibiro Nairobi ne nitie wede Nairobi. Ibiro Nairobi gi sababu. Manti wuone jano marach. But no problem. Gima timore oko. Oko ber to rach. Abro different. Difference mantie oko kod Kenya en ni oko nitie gik moko adek ma dhano timo. Momiyo dhano mer Kenya. JP ondesi wuod Makorintho.
Yo mineno ka dhano koa koduoka to ineno ka dhano kit en nikech oko wantie kod gimiluongo ni discipline. Kod that discipline inyalo kete kaka respect. Oko ng'ama biro goni sim niya Msumari onego bed ni dhi e tich gokinyi kama kama in biro chiko alarm. An nyaka kawuono onge chieng' manogona sim ni bwana in kanye jabungu in kanye dak idonje ti and where you you should be doing your normal duty. Onge ng'ama chieng' osepenja ni what time is your duty. Onge. Why? Joka not strategize kaka gitiyo. And then iyudo ka wang'isi gimitimo in sani en to in tiji opogore kod tiji mamoko, lakini adwa ng'iso kata ng'at ma uso kata mana lony. Remember, oko dhano tiyo gi time, ok watiyo gi day kaka Kenya dhano tiyo. Tiyudo ka wan joluo kwasechako yudo pesa moro matin tindiko ji 2 tiluongo ni nyombo. Koro nitie gimiluongo ni bidii, respect kod that consistency ema chalo kaka bidii. Koro iyudo ka oko bidii kitimo gimoro for 10 hours kitime kata mana e Kenya tibiro bedo gi pesa maloyo ng'ama ni oko. Nade bwana, tineno ka samoro ng'ato ywe mana cho loka, ng'ato oketne dayo moro morito, tiyudo ka ng'ano kotang'oni kata project motimo dala ohingo kata samoro ng'ama ni ofis mane Kenya ka. I'm telling you one thing, ni nitie jok mane bende ayudo oko loka kanyo to gisetieko 10 years to gik ma giseachieve onge, to ok di compare gima achieve kod duration matieko. Now what is the secret? The secret en niya, ang'o midhi kacha? Idhi kacha gi sababu. Nikech an kana awuok, remember ni awuok ka ayudo pesa weekly. Tadhi e salary mabe nadhi yudo pesa no in a month. Remember, an ng'ama ng'iyo yudo pesa ne nokondiko. To kanachopo tachako ka ng'ama duok gi class. Nikech joko ko believe in any experience from action. Aneno ka JP Ondesi wacho kacha ni kamikelo no ema moraga. Kasto Jack Kadere, thank you so much. You are creative and I believe that one of these fine days you'll be where you should be. Winnie Shanice is also there. Jack Austin Ouna is Kono Kachani Fire. Kasto Winnie Shanice wacho ni Jano was just chilling, then boom. Auljo. Salimia MC wetu kutoka Maju. Mano JP Ondesi. Kasto Marion Juma is there. Marion Juma. Marion mwadu mogo e TikTok chadie. Marion moro. Matuonde. Nyalo rwake chori. Omari. Yogi gimoro? Okay. But into angeno nya yende pion kechin pesa. Pesa donge wendo. Pesa wendo le bonga dangane. Anta kiene ngamono chwanye koda motamore le kono. Dier jakinda do. Joko jo mano yo. Vera. Kiko joka ya. Mario wacho ni na walombo to. Vibro be hero lombo to watu. Ambia msanii nataka kwenda Maju. Mano JP Ondesi. Maju pia okonya. Odhigo shoko to oditi. Akeri koso idhi tich. Ngeni kanyo be okikonwa. You need to be specific. Idwa no teri Maju kaka ng'ama dhi go show koso idwa dhi tich. Duokwa ne kanyo. Pin kilo sedonjo kanyo wacho ni korka donjo kae mai twak mane. Ne joma kore kodonjo kaendi, let me just brief you ne an gosiep moro ma is working abroad. Ubiro kodwa kaendi mondo share kodwa ideas. Because the mentality that we have always, any kupo ne ng'ato ne loka to chandruok ne te oserumo. And he's here contradicting that, telling us that it's just maybe consistency, discipline, and maybe how you take your work that
what I'm getting from him. So I'm still wondering, because you get that some people or most of us that is working in abroad, they are really developing, from the talks, from what they are doing at home. And so I'm wondering how, because you get that this person was working here in Kenya but could not make that. But immediately the person stepped outside the country, the man started maybe doing a lot of things. Kuringeni pudi diera bwana nika ngato ni abroad chareke. Awijo ngato penjo kata ni akomajia wapi. Alikuwa majua wapi. Waduoke mkwongo. Winishanisbe wachoni, can you invite me to majujo wa? Yes, mimi ranga hapa dai mabru gweyo. JP ndesi bedwaro mana job kono. Omereka wudu ingiti. Ya nileka kitimo nikech katan. Kikupani eti amor kakura timu ni interview skeleton. I also want to do it maju. No, iwe njoba. Ana more kod kuma nchie. And I remember at the time man one code name code followers. 100 subscribers. So can you post video na nyalo kana tieko? Ne nyalo tieko 3 months and get 3 views. Kode 10 tingeni kora manu kori gimita ngune. Ko chopo 10. E kora ni musiepa gikmene no chopo kai. Yes. It's there is no permanent situation. It's only that most of us why nini the process. Warakisha. In life, there is no elevation. I mean, you have to follow it. Yeah. Koro, where are the embark? I embark, no. Chaknegi Marion page in which country? Maju ya wapi? Marion pengine ni maju. Kuri kene ni page kesho nyarubu maju. It is not all about like ninya karom kodi maju. Marion. No maju manchie. I just want to share this with our people to know that exactly it's not about like you have to make it. In order to make it in life, you have to go to maju other countries like maju. It's not all about what you guys think. And me bidima ingamo kumila. Wangisi onge country maber malo Kenya. So those who are watching to gin maju, they can tell if I'm lying. Uru discourage omondo wan wasike. Ngeni anyalo paro maber kata ngama tiyo ga Nairobi. Kobiro dala iwinjo kokono wadgi mapuro. Pesa dong dala ka. Pesa dong dala ka. Teni ngeno biro gari. Brone cha imiyo pesa moma tin mar beto dala iti machilari adek. Ka brone cha dwa dhi Nairobi. Onge gimila Nairobi. Nairobi expenses adwa ng'isi. Bing'eyo nyiri mang'eny ma dream jo success kod jo Nairobi, the so-called Nairobi people. Bing'eyo ni gima success dream mari. Ang'isi. Ben kila nyaja sako wacho ni kata enembe en maju unyalo romo. Umanyo. Iwinjo ba. Ng'ato wuok Nairobi. To ng'e maber ni okacha ng'ato but ang'is aro gadie. Ng'e maber ni maisha mantie ine maisha ma ok inyal yani ne maisha mar ichalo ng'amodak kata ng'amodak dalo yi. Tidhi dala Iwachoni they are surviving. There are people that are living in Nairobi and some of us like me we are survivors. Koro sorry, don't put yourself there. Ineno ng'at modhi dala kod ja Nairobi. Ng'ani for real kata nyalo wacho ka live samoni kwa koti kidhi Nairobi kidhi dala. Just mondo los nyingi obed maber. Kichopo dala tiro nyarwegi ma bende japuonj moro mar secondary nosa propose ne. Adiera japuonj king'iye gi in japuonj gi future. Nikech maybe ondike government. Tin because of Nairobi nyako ben nya puodho untiyo gi nying mar Nairobi. Koro idhi dane anja Nairobi. Adiera ka Nairobi kamidake kata ng'ato ng'isi ni bwana dak kanyo to kinyal siemo ni zodi. Iwin. Ibiro kode tikete shida tumiye ich kisamiye ich. Owe japuonj bang 2 years odok otar and then iwacho ni wan Nairobi kisetieko 10 years more than 10 years ionge gi anything minyalo luongo ni mali. Iwinjo wach. The same thing happens gi joma ni maju nyalo amaju jedi mosaduoga gi lwetgi kata oduogo wacho kizungu to mer maratari. Iduoko ne ng'ato nyalo amaju ka onge gimoro.
I'm telling you the truth. Bwana. Wacha no kidwa niterwa majuu. Ang'isi nitie joma juu mabiro vacation kochopo Kenya ni to tieko some weeks to ng'isi ni orne pesa. Nikech ok onyal kwa ng'ama ni Kenya pesa. To ng'isi ni orna pesa biro soche ot kabiro. Nitie, they are there. To ka riambo joma watch nyalo ng'isi. Ng'ato nyiswa ne live ka ng'ama ni majuu. Joma juu mang'eny wuondore. En piar. Joma juu mang'eny. And then the second thing matimore gi joma juu mang'eny. Joma juu kadwa biro, ing'eni ya, let me not even put it over there. Let me now bring it in Nairobi. a way minyalo understand. No, in Nairobi here, but from joma juu, wazungu. Inono joro chiere mabiro ka gi shoti. Ang'isi ba kinyi rwake shoti this, idhi wuoye ikato timore bo. Ng'ato wacho ni un koro pimo Nairobi gi majuu. Bwana Nairobi ber molo majuu. Iriambo bwana. Okay, biye. Wacha wacha ni Adwa nyisi gini adier. Adwa golo gini. Aneno ka Marian Di wacho ni true. Marian Di be ni majuu by the way. Joma juu bondore. Pen kile motamore gi nowacho niya, un koro pimo majuu gi Nairobi. Abro ng'isi. Ineno mzungu mabiro Nairobi, Kenya. Obiro vacation. Abro ng'isi. Mzungu kadwa biro vacation. To chulo ochako kano pes vacation. Iwinja. Itimo gik moko gi plan. Adwa dhi Nairobi. Dwe mar abiriyo. Dwe mar abiriyo en sama. Gidwa biro Nairobi. Ka gibiro Nairobi, to okano pesa man. To biro ka. To yudo ka law, for example, law marwako ni, anyiewo 1,000. 1,000 in dollars. Aboro. Yes, okay. Okay, $8. To law ni, kidhi kata mana UK, iyudo ka iuse kata euro kata euro 20. Iwinjo. Nikech joka uso brand. To Kenya ka kibiro. Geuso Dior. Exactly. Koro yudo ka mzungu nyalo biro ka yudo ka ngima cheap. Iwinjo understand. Manyiso ni no, kita I understand moro ka. An ing'eni ang'eni lewni yaga Loka. Koro lewni koya Loka, man ang'eni law koya Loka inya yudo kata mowiti. Kokamano tinya yudo kata ka 4 siling adi 5. Koro kiidho kode ndege ka ni koro king'awe obed kata 500 1000. Wapimni gini. Lewni ma Loka minene uso Kenya. For example, I really hate mtumba. Abro ng'isi the reason why. No lewni ma Loka nitie gik moketnu kaka iluongo ni charity box. Gin boxes madongo misoe lewni. Yani ok lewni tu but kata wuoche kidwa peana tero kanyo. Charity box. En na box maduong' lakini isoyo gimoro but ok inyal gole. Giyawe. Nitie joma yawe to gikawo gi. Koro en charity in a way that ikonyo go jok mok nyal. Jok mok nyal gin Afrika. Koro jok ok wit dwaga no wit gik moko. Lewni gikawo to gisoyo. Ng'ato rwako law diriyo didek to wito ka. Kosa wito to joka gikawo gika to kelo Afrika. Koro okel kata usnu kaka mtumba. Iluongo nuna kamera. Koro wuoche. Manyiso ni gika ka maka migolo ga e charity box. Yes, of course. Inipane lewni ga mzungu gin ka second hand clothes. Inipane wazungu lewni gigolo gi kanyo. Migolo e charity box. Lewni minya uso manyien, mineno ka usi manyien. Iyudo lewni ma mostly gintie e boutique. Ineno mag brand. To bende ok gin kata original most. For example, kidhi Gushi. Ing'eni long Gushi peke. Boka penjo. Ba Gushi kete kitero nyari e Gushi. Ibro ringo biwe. Nsachiel mane pod. Gushi boyudo ka kibeti kende worth 900,000. I'm telling you the truth. Ok mtoka yudo nguwe kibeti. Kosi wacho gari matin. Kibeti manyako ting'oni. Slippers manyako rwako kende worth almost 600,000 Kenya shillings. Mani nyono lo koso biro ke gachi. Onyono tiende wuotho. 600,000. Koro gik moko te mama juu ni gin gik ma onego bed ni dhano ok oneno to paro.
wawe bedo gi that mentality. In short, iwacho ni ngima tek maju molo Kenya. Exactly. Maju ngima tek sana. An kabiro ka, anyalo spend 10,000 in a day. An anyalo nyino gimoro banyanyo kata kokadwa nikech aneno ka en cheap. You understand? Marion wacho kaka ni Gucci ni expensive. Kasto Marion no be mapod pake paka ni true. Aneno ka Marian Dimo so kacha Dopkid Ilari, Dopkid Toto, Dopkid Bimosoji, Omari to chal gi ndogo jara. Alwacho ni ili chal gi ndogo jara. Ng'ato be no osewacho ni chalo gi Freddy Jakado. Kuri gene ng'ame chalo pod chapa. No. Nyara Lego dala wacho ni count me in, embe osedonjo kacha endo. Odonjo kacha gi hips manoma. Ma ochuna dhi e profile kacha mang'iyo mosni. Kama chalo kikung'e kama an adwaro mani deliver message to ukaw message. Jakwera Bogi ing'ama kore kodonjo kanyo no endo wan ka endi gi MC Jabungu ma endi osiepa matiyo abroad to gigi be ber kwa share nikech wan gi pachwa gi gimoro amora wang'e maber kabisa ni ng'ama ne Loka ng'ano koro tiekonwa gimoro amora. Otemo kwerowa ka, otemo pingwa matin ni ok en kamano, Loka ngima tek molo kata Kenya koni endi. Koro ng'ama ni kanyo no endi ng'ama ni maju, imbe nyalo share kodwa idea, ikonwa ni is it true or it is not true. Koro, koni koponi wuotho tinyalo yudo kibanda moko, kibanda, ma ji ginene, ma ji nyalo chamo gik matindo tindo. Kasto, bi nyaromo gi ji godhiambo, ka joya mjengo. Inyaromo gi ji godhiambo joya mjengo. To be inya yudo jomoko nindo e ot, gin jobless, kata gima gichamo. Kaka an mostly inyalo yudo ka nindo e ot kanyo, achamo mana njaro, an wifi moro matin kanyo. Chiemo onge gima chamo sa 7. By the way, guys, kama who watch Gini and fully love this gentleman, MC Omari Nash. Okawach marach, lakini asang'eye for long. By the way, you don't try to push the way this guy has been doing. You guys should support him. Because jomoko ni oko adiera they are in a position ginyalo konyo. But iyudo ka ng'ato ero konyo ng'at moro ma ji neno nokonyo. But an kaka nene joluo an kae mondo mi achenj ngima ng'ato in a positive way. By the way, morna en ni ngima ng'ato change. Jatelo kata wang'i kapok idok Loka ichwada kata 20,000. Pesa to shida. Ini shida ni ndira timo kod hano. Yeah, so if you have a project and you wanna do it, wabro konya. Mano kore tik live ni miyo pesa. Achani project na. Kidwaro timo gimoro, try to look for friends. Yeah. Na they have positive vibe. Ok mana jok ma friends. So nitie friends adiera ma sama gikonyi to gineno ni mondo mi gikonyi ka ji neno. You understand? Mano ok kaka an kaka chwira. Gikonyi ka ji neno at least nyingi odong' ni majama chano konyo. Ding'eni ya in itimo na live. Tamiyi pesa. Amiyi pesa. Na ino kakonyi. Yeah. Okakonyi. Mana chuli. So, kimiyo awachni ya, for example, idak gi Jan of the government. And then mano to example, mano to dier. Imiyo Jano kata na 1,000. Pok mano to pok amiyo. Ami dak kode. Ingene idak kode, he expect niya. Jano ni maybe, umisi ni mari, adwa dhi maju, host her for a week, kapode aloso passport and aloso travel document. Alafu ibro konyo. He expect ni ng'ane kodhi maju, obiro konya ba. Mano kikonyo ng'ano. Money invest. And this what people osabedo ka wacho ni akonyo. Apenji, kimiyo nyathi wadu school fee, ikonyo? Brother, akonyo. No.
konyo ng'ato en ng'ama imiyo gimoro mok ichak ine, mane kikonyo. Lakini ng'ama imiyo gimoro biro duokoni, To dong school fee kimiye inyalo miye to fail. obiro fail, to nyathini ko chieng' moro dwaro school fee to en na position dongo obiro chulo. To mano duokonigo, mano kikonyo ng'ato. Konyo ng'ato en ni imiyo ng'ato, iromo gi ng'ato e town ng'ama ikia. Of course. Kare an pok akonyo ga ji, an takonyo ga ma joma ng'eyo mos. Mane konyo ki expect. Koro like sani wada gi jan pur kaka ni kinyo dhi kanyo. Yeah. Wada konyo onge gima expect. No. Okay. Aya, wan ka idhi gi brado kata idhi kia. Dok. Yeah. Koro igeni koponi ati nadagi ng'ato with the expectation ni bwana ng'ani ka chieng' moro bedo msanii maduong' kaka maybe somebody like Papati. Iwinjo Papati jomoko wacho ni mari promote Papati nikech ong'e maber to Papati bro bet. No. Ineno koro wadwa ng'isi koro kiduogo maber. Kik ikony ng'ato ama kik itimne ng'ato gimoro With the expectation. Ineno kaka sani koro imako lwet Papati. Yeah. Remember, ne ok in kama entie no because nichung' achung'a tibedo kanyo. Nitie jok mane luwo bang'i mabende moko mane nigi heart marach, ne tamiga opportunity. Exactly. Do you know, I have a lot to tell guys. Nitie life mar msanii chalo gi kama. Ng'e pyramid ama triangle. So triangle wan gi base, hypotenuse kod ang'o? The height. I put base, hypotenuse to the height. Koro wadwa duogo life mar msanii. Life mar msanii chalo kamano. Sama in piny kae, base ka, ng'ama ong'e yo. To kae ma ji te nitie. Kendo kata mana gima iluongo ni advert ok nyal yudo. Companies ok nyal luwo. Ok nyal luwo ya. Managers ok nyal dwari. To kichako twenyo ka, nitie katikati ma kichopo ka, to kiyudo ka manager chipin. In fact, koro giluongi kendgi. Ka manager ochako luongi, nabiro promote. Kanyo ma koro chako bedo ni kambi donjo. Nikech kambi ok dwa ng'ama pok oloyo. Kambi dwaro ng'ama nigi brand already. To kisechopo malo top ka in gi weche idhi ilwar koni, yani idwaro duogo chien, ama ilwar koni. To kilwar the other side to ng'ama ong'e kuma idhi dhiyo. You understand what? To gima milwar ing'e nang'o? Gik moko nitie ng'at moro madwa ni goli kanyo because they are working hard to be there. To nitie gima luongo ni sunga ma joluo ni. Sunga ema miyo ng'ato kanowuok idho ndege oduogo to wacho ni bwana MC Omari ni magi jok ma ka ugona sim to dwaro kwaya pesa. You understand? Mago gima miyo joma ng'eny lwarga. To kilwar kocha afadhali ilwar koni. Kilwar koni dong' mana gi nyingi. MC Jabungu was one comedian lakini kilwar kocha kama ni ng'ato ong'elore. Yani to Kariola. Koro ok onego bedo malo kanyo tek sana. Bedo malo kanyo tek sana. To nego bende timo ang'o? Abiro ng'isi the reason why our artist wamefail. Jogo nigi ng'ama manage negi band, but gionge kod ng'ama manage negi finance. They have managers, but only band managers. Band managers and social media platforms. Exactly. But ng'ama manage negi finance. Nikech mimi yudo kama msanii after few years anasema konya uru. Iwinjo? Nawero MC Jabungu, MC Okonya. To remember, ni sama niwero ng'ano. Ng'ano nomiyi pesa. To nok utilize pesa mane ng'ano omiyi. Ariambo koso kariambo. It is very true. Koro nego bed ni ibedo kod afadhali ibed kod manager. Chul manager ni pesa. Chule manager, bed gi tu manager. Achiel obede finance, achiel obede e bank. Mang'ane bro control your finance. Mong'e maber ni bwana show ichulo siling 100,000 for example. 200,000 100 praboro okan 20 tiyo kama.
praboro ni after a few months odhi investment man o make sure ni ngano o invest nini gero udi o invest gimoro manyalo miyo ohala nikech ang'isi ni malo kucho ok bede ga forever. Eni onje kachi onjo ba dudong ang'isi adiera kacho ok bede ga forever. Jabro Ngima makore kodonjo kanyo no endo wan kaendi gi MC Jabungu otemo share kodwa ideas achiel ariyo adek kaka iwinjo no endo kendo ong'ama nigi programs mabecho. Nakonu kanyo kadonjo gi ni jok moko ne nitimo no onge kanwa chako. Maendi e jama madonjo ode for the very first time. Ka kora adwa na chak timo arts. Kwa samoro wadhi to mi alofu no ting'e na ya dala manyiso ni mano transport madhi dok go. Akia kata ot madhi ninde Nairobi. Bro na mondo ni Nairobi and my parents, my relatives I mean, to ok dwa winjo wach go koko en kidonjo ode to ko ne chuno manie kabiro tadonjo ode. And I'm so glad en mono host ga for the very first time. Professor Mata Nyakwarunduso kata masani ung'ere ne min jake. And mano momiyo timatimo maber ikia ng'ama itimone maber and you don't know ng'ama ng'ano en next. Kawuono kwaromo gi mama jake to pod ofwani bade. Okore bwana mi aneno Nairobi bwana. Nairobi no nindo tek. Koro iwacho ni kaduoki matin kapok atieko. Iwacho ni diaspora be nigi kibanda. Kiosk moko matindo tindo. Lakini luongo gi nitie ma yonilo ng'ato uso chai. Neno gik moko ka neno nitie gik moko ma kiuso to kae inyalo uso gimoro ma kae Kenya en siling moro 100. Nikech ing'eni kucha cost of living ni malo. Inyalo yudo ka room michulo Kenya kae awach Nairobi CBD. But ing'eni kucha bedo advanced in a way that dukni onge ni wan gi CBD Kenya. Wan kod nini oko mar town bende obedo develop. Koro problem mantie Kenya ama Nairobi en ni everything ka ng'ato dwa dhi nyiewo to ng'e maber nodhi kanyo CBD. Kayole nitie building jok nyiewo simbe Kayole. Wan kod Runda ji ng'eni dhano dak kono. Wantie kod estate dhano ok tim gigo kono. Lakini ok yudo ka estate nitie the same price mantie nyaka e town. Koro yudo ka daku moja kadwa simu adhi adhea moja takao simu ok ni ati warom town adwa ni manyo simu. So the reason why kucha gima tek nikech the cost of living juu kabisa. Ot michulo Nairobi ka siling 12,000 yudo ka kwa chulo 400 Kenya shillings 1000. Koro yudo ka long ma ng'ato do uso ni maybe jogo wero kamoro achiel chai. Jogo wero kumoro achiel chai. Long moteri US cha emokel ka. To long iuso US maybe $10. Kae inyalo usnigo 1,000 ama 2,000. Nikech ng'ani rent ma ng'ani chulo waka in ibiro yudo ka ng'ani okawo nyako moro keto kacha ma bende chulo less than 10,000. Ot ochulo like 10,000 most. You can imagine ni scenario no an kanyo lewni I'd rather buy clothes in Kenya than dhi nyiewo lewni oko. Inyiew law ka? Yes. Adhigo. To king'iyo gine maber, most of Kenyans mabiro ku ji twang'o nyaka lewni ka. Suit mana twang'o Kenya ka. Suit maneno gono. Suit ning'eni na twang'o gi pesa. Suit twang'o gi 10,000. To kuchi twang'o suit gi pesa ma Kenya 25,000. The same suit. Titwang'o gi jok ma bende gina oko. Yaani Jeff Torotieno kono ga jene good night my lovely friends. Koro to dong aneno gik moko machalo kaka electronics of which kata inwa share kodi. Yes. Iyudo ka bechgi bet ni piny kocha moloko or all right. Nitie gik ma bechgi ni piny kocha. Okay. Inene joka ng'iyo demand.
gima trend Yeah. nitie gima bechgi ni piny kocha to nitie gima beche ni piny koni. Gima nigi demand, ineno nitie countries moko ma like for example camera obedo prohibited, ok gidwa camera. Koro ng'ama nyiewo kamera market, you understand? Koro kamera no beche ni yo. E country no ng'ama nyiewo ng'ama nyiewo kamera. The same thing matimore gi Kenya, yudo ka nitie gik ma ji ohero nyaka price bed malo. Ya kaka sani ji odonje online, ji timo gige online blogging. Koro iyudo ka mostly ji nyiewo cameras, nyiewo earphone, nyiewo simu, nyiewo gik moko machalo kamano. Koro yes. Jepton wacho nang'o? Jepton dwaro join. Ang' ni join adier. Wete mana ka Jepton nyalo join okapar. Dwa penjo. Nyalo mana penjo ngerach. We accept odonj ad. Ok sama pod ad ni iluongo. Yes. Koro. Kapok tieko. Ok ishare kodwa maybe an idea madang ikon those people who are really yearning to go and work abroad. Kaka anto awinjo ka abroad no ng'i chunya. Iwinjo ineno kata ka ng'ato act Kenya kata wacho ni seche danyalo yudo kata mana kumoro matin Loka. Okay, abro ng'iso joluo madwa dhi Loka, ma think ni Loka ema nitie. Remember the same thing matimore gi Nairobi. You must have been in Nairobi. Joma nigi expectation mondo dhi Loka nikech Nairobi maybe yudo ka tek. Koro the same thing matimore Nairobi ka in dala. Ka ne in dala ni winjo Nairobi ibiro Nairobi yudo ka Nairobi chala kama. The same thing matimore oko. Ka in Nairobi piny Nairobi ka ok inyal make it, you can only make it kidhi oko. Kidhi oko, gima ne experience in Nairobi ma college experience. Yeah. What you need to do in Nairobi, if at all you are earning like 30 to 40,000, if your monthly income is 40,000 or 50,000, you better be king. Toga injo jeans kaka wan makwa choko samoro choka la paberio samoro choka uchiel samoro bo onga nyakiolo. I will still tell you guys this. Jokma neno ni Ngima tek Nairobi, the best place to be and mano koriru moya hawa. But I don't need to. Bwana wao kubwa ni wadogo. Ingad life. No. Ni atai madaguro. No. Bwana kikona na dala shwali. Ase struggle mo chopo Nairobi. Right. And then instead mondo imia Dubai sana gwale Loka. Ikura niko kunu trabe nya Nairobi tidogo dala shwali. Wapi. Sana no mwao. Bobi do dak Nairobi. Bo dak Nairobi na wana settle in Nairobi. Isana. Gidiga kani. Reason. Osema nyo pesa rono. Okay, pesa. It is all about this. Angizini ananyalo ngisi imede teme gwemu sani gi 20,000 maingono. Tabro share. I don't sell my ideas. I will give them for free. That's why I'm telling you not picking ad again. Winyi. Nyara lego dala wacho ni ya. Dawe mari dhi Loka bwana pogruok moro nitie bwana. Ino siepo kedwa na rom kodi bwana. Bige gari bichunge dot kaecho kedwa na riembi. Ido malisa mibiro timanya ino gachi. Kaka makoro kinyi wadhigo ka papatizi. Abro dhi kodi step by step. Jaloka kuwuok. Chakane kor kadini wach dala. Jaloka kuwuok Loka biro dala. For example, resign. Koko riembe. Amo riembe nitie pesa moro misudo. To maybe natiko 5 years. Ngani utiko 5 years to duogo Kenya. To maybe omie kata na Jilunga Loka bwana ni pen kila geni jilunga Loka. Jilunga Loka bwana. Lakini penye ngama ni Loka. Kwa kawuma. Kichoko gijia pa penye gini kango mageni. Iboro kaji ariyo only to gibro ngisi ni process manage kala mundo. So it's something that mimi ana won
ase experience kindan kod angi investment maga atimogi through kujinyima kujinyima nade bwana wawach niya ng'ato sani okawo ating'o ne kata nyathi ot iwinjo arwako uniform manyiso ni ok abi nyieora gi dior ke diorgo pesano to kaka achiemo ode kanyo manyiso ni bajet kaw kato adak kode kanyo rent ok achulo sani Nairobi ka achulo rent 8,000 ka an Loka adhi tiyo gi wifi ng'ato kone achulo wifi 3,000 manyiso ni per month pok iketo chiemba atiyo gi pesa mano 12,000 dong mano 12 ma ang'e maber ni every month nyaka 12 atimo nade ati pok awuok ka adhi town ingeni mondo mi awuok umoja chop town ka ang' aduogo 200 ok achamo gimoro town bwana ino kiwenjige mano bwana iwinjo kamigolo 12,000 income mara no kore ma wang'o iyo ok emomiyo adhi Loka nikech en gima black chwet sama ng'ato golo teri Loka idhi mondo nyathi iriembo ne nyathi ng'eni ng'ano mayamo bang' umayi gik mang'eny sana ng'ano maya mana go mana dawole village ng'ano mayi freedom man godo iriembo nyathi igo go chuchu remember ni sama iriembo nyathino if anything happens to that child in a responsible one sama iriembo nyathino if anything happens in a mind responsible nyathi nyalo wuok e gari ba donje buo lwara lora kende okimaki idwa ni mak iwuogi mak nyathi those things are there even seche ma ng'ano ketie dak kume kanyo nitie things miluongo ni green rules mag piny ka piny kod katiba kod chike ma Kenya opogore sana Kenya ka umi freedom tie Kenya kama ng'eny ma for you kaka kiwuok kata ne bede oko mondo mi chak ngimano mondo ibed fit len koro chako winjo ngimano it will take you approximately 2 years 1 to 2 years so kiwuok kata ne dhi oko give yourself 1 to 2 years kapok kiki expect investment ang'o meng'isi kama ibro dhi US ibro dhi piny UK ipod pesa ma kocha koingo ma Kenya ka ng'ato ng'isi ni 8 iyudo kondiki moro kata price 8 euros mano pesa ok ibi loke piyo Kenya ibro biyo mani 8 shilling tigolo ni golo 8 shilling golo pesa di ma Kenya by the time magino go be remind time ni dey remember you were moko kachien right jomi we chien gi expectations magi from your uncle up to your sibling ama your family gin gi that mentality ya mtu maji expect ng'e abebo na moro jam kodika wacho ni freedom of cham umari kuja majuu okabitamo ng'isinia okabitamo na because kami ka passport mari ta hold you understand abro ng'isinia ikiamua ni this is a free advice amnya jamadwani ngamadwani lakini ng'isinia ka in a position minyalo yudo moro 40,000 every month to 50 or and above don't go Kenya twak dwaro ka wadonjo live nyalego legalenga bang' madhi e TikTok acha uluwa mondo mi ukona ne udonj mondo ukone jamani bwana to koro apinyi gi sandi ni endi ang'e ni ng'ama nyalo neno gini endi ji nyalo gombo dwaro tudruok awinjo ni nitie jok moko miluongo ni agents and the rest kadwa dhi Loka kaka sani an osiepi adwa dhi Loka ok akoni ni miya advice ni Loka tek kia ni Loka yom an adwa dhi ma the only thing makoni en niya tuda kaka nyalo dhi Loka ok apenji ni Loka tek ok apenji ni Loka yom first of all pok ami experience mara ma Loka Loka ber gi gimoro achiel komi time mar somo kija piero somo mar timo kaka an omiya time mar somo
nyaka dhi asomo gik moko ang'wen. Asomo photography, video graphicing, video editing, Adobe asomo batieko. Asomo interior Design. interior. Ma odni nyalo somo maber kabisa. Odni kaka ng'eni nitie fundi kod ng'ama koro gore 3D 2D igore to ng'ano yani imiya ot tagoro nigo taplan nigo tang'isi gima kama kama nyalo odere kama Koro in igoro. An atimo ni marketing koro kidwaro design tabiro timo design. Alright. Koro nikech in isedhi misomo kaka sani koro isomo onok inyal somo kuma piny tek. Piny to nok tek, an kuoma nok otek. You understand? To gima neno kuomwa jowa emomiyo anyiso kama nikech an awuoyo kuom experience mara. Manyiso ni in short iwacho ni kihero rat to tek. Exactly. Ji mang'eny sama wuoyo kodi ni nitie noduogo e vacation ama nobiro dala to giwacho ni Kenya piny tek. Seche mane polo giwacho ni Kenya tek. There are some people mabende oduogo osign ni biro for 2 months ama for 1 month to dok gi some week. Ni ok anyal bet Kenya. Of course, I'm telling you the truth. Nitie joma biro Kenya ni tieko 1 month, ok tieko 1 month. Giwacho ni pesa orumo within a week, pesa orumo. Koro ken kaka jodhano pare no. Joma ng'eny wuondore. Majority wuondore sana. Gina ina PR mang'eny sana. 90% dhano wuondore sana. Ka in ng'ama nigi nyithindo mantie ma chulo school fees. Brother, ibro chulo school fees. The only thing ibro wacho, inyalo wacho ni chulo school fees, kendo ibro somo. Lakini kidwa dhi Loka, gikaw nikech kikaw kidhi gi jaodi, gibro mi free nini nyithindo bro somo. Ne, ma free. Nyithindo bro somo. But it will take you time. Mondo mi yud that package ni Kenya local tiek gi nyithindi is nyaka tiek gimoro nyaka ibed kata for a period of like maybe 2 years. Countries moko kao 2 years, moko kao 5 years. Mondo ibed inyalo invite tiegi mondo then tiegi kosa biro kacha kendo chake ng'ise ni ya kibiro first 2 years maybe for example kidhi Poland inyalo give first 2 years inyalo invite jaodi to kubi kaka jati yani ok onyal titi mara mona ka to biro mana limo mano kaka Poland. Nitie another places makidhi tidhi to ng'isi ni after 5 years ibiro bedo able maduong jaodi ni 5 years ochako otieko kata 1 year korko obedo onyalo apply for tich no inyalo bedo tich kapok iyudo residence permit. Nyaka ibede nyaka ikwagi apply bagi approve to gi approve through ging'iyo kaka isebedo bedo kanyo. You understand? So it is a journey madwaro commitment kod sacrifice. Ka ng'ato golo 5 years ngima ni sana ibiro bedo gi sianda. Ang'eyo mano to mari kendo ok ng'ani. Lakini gima timore ne go kwano ni this 5 years nikech ng'eni yeah. Oh, in terms of time. Because time is not waiting for us. Yeah, exactly. I'm now getting the point. I remember ibedo mabor kod main odi for 2 years or 5 years. Maybe let's say 2 years. Ipane how safe mind kamewe or you koro Loka ber kod ng'ama pod tin. Let me now put it that way as we conclude. Loka ber kod ng'ama tin. Below 25 ber ama below ng'ama pok okendo yani in short. Kata ng'ama pok onyuom. Lakini ng'ama pok onyuom mostly nyiwa ya madhi Loka. Wache. Nyiwa madhi Loka. Kabanu wuona yawa. Ng'ati miwuo
abro wacho ni nono. Nyithind chiel abro wacho nono, mae to kata kugura tugura, lakini akwayo adiere maeroga. An onge chieng' mane argiavo ne ng'ato. Abro wacho madiere. Nyiwa maloka. Nyiwa madhi loka. Expectations gin ga achiel. Okende gin go. Iriambo. To donge kata janyuol yawa. Janyuol apenji ba. In ka winjo ni nyathi moro kende gi mdongo ni wachna. Congratulations. Donge ng'at jimor. Jimor nyaka. To winjo ni nyathi moro kende gi comedian. Donge koro joma dhi nyiwa madhi loka expect ga wazungu. Then mzungu dhi gore nono. Iwinjo. Mzungu kosagore nono. Koro kidwa duogo pare ng'at moro man go mzungu. Afadhali kata ng'ato mzungu. Dan mzungu. Nikech by the way, neno wazungu madhano duro ka. Jogo thagre. Jogo thagre serious. You don't need that. Mabiro kae. En kaka koro lang idhi Tanzania. Ija Kenya idhi Tanzania. Ng'ene bisi medo ngama. Nyaralego wachin ai anto jarateng' mahero wada. Penja na experience mare gi jawa mzungu chalo na. Ka penje. Usa experience mzungu. Nyaralego. Be ise experience mzungu kosiero jarateng' nikech nogo enoma. To jarateng' nitie kose an. Sani kira anda nono. No bada. Ma pokorwaki. Koro inyalo manya. Mae kod. Mae keta for formality. Mae ni sawa. Koro. Nitie gimoro maber adwa napenji. Lastly kapok owuok kaendi. Iyudo ka nitie nyiwa modhi loka. And gitimo ga contract ma at least 2 years. Yeah. Iwinjo? Mano ne joma tiyo udi, jomoko tiyo tije mopogore opogore. Imiyo gi ga at least 2 years. Makata koponi det ng'ato. Mago joma odhi gal. Modhi gal. Iwinjo? Modhi gal. Gikawo ga 2 years. Yeah. In kaka ng'ama maybe osebedo oko matin. Yeah. Inyalo wacho ni ng'ama det nyar gal and at the right track koso o waste time ong'e gimotimo. Like an gi nyar gal. An gi nyar gal. In gi nyar gal. Marito ni chiemo kuduogo Kenya ka takal. Inyalo advise kaka mari ni an sawa koso abeda resident matin. Genti gimomo kata kipimo ni nasa wuotho. Actually nasa wuotho. Golf bende nasa. Golf kata na by the way ayudo nyaka chance ba adini gi World Cup. Nade nyaka World Cup. Na tiyo gi kiki. Mano ini sawa bwana. Pesa kikidog mo kipogo. Yeah, FIFA kata ma Australia ni. Hopefully anyalo yawana ntie madhi Australia bidii mari. Yeah. Yeah, mapoda hopefully nyalo chance bade adi kono. Koro gima timore. Nyamano noko yienwa bedo gi lewni go. Da tango ni lewni. Okay. Oyienwa go kodgi. Pinja. Oyien. Mia chiel. Loka bigo go pinja. Abro mi achiel. Mano ng'awacho ni mano wife material. Owacho ni nyargal mano wife material. Ba ine makoro kona gi gimana neno an. Duration ma tieko go gal. Winji nyargal. Ofulu ka koro. Nyirgal. Inde. Nitie nyako mowuok dala. Ka owere gi chuore. Iwinjo? Pen kila wacho ni date nyargal but your own risk. Mana die. Naomi ang'isi ni gintie. Nikech ok ibi ng'eyo sama idhira ne date. Nitie mobedo frustrated e ngima. Ma maybe noweyo chuo. Kata chuore no. Chuore thono to nomo. But weyo chuo ne ok en gima ber. Nikech king'iyo gima wachre maber. Nowe chuore e design moro ma ok onyal gombo dok. Ng'ato be ok nyal gombo kawe kendo. Nitie nyar gal manowe chuore niya wuod karungu. Gima tek
wadhi amani oduma pedi kaka dichuo ne ok nyal bedo gi dat iluongo ni kizungu luongo ni drive ok onyal rito twi ba dichuo timo onyombo nyako ni kopuonjo ni chuore onyombo to timo nang'o orango koro ng'ato mondo koro wang'e koro tiyo kod ng'ato to dichuo cha the moment ma nyako cha biro duogo gi pesa who is that ok onyal tamre ka jodongo biro welcome chiege ba ing'e ni ka samoro nyako ng'isi ni I will marry ochat kodi ma oketi gi imo oketi gi ang'o une WhatsApp call ni ma video call ma in oketo ni ma itimo ang'o sani koro gigo samiyo ji mang'eny end up second third thing mantie timore gi nyal ga bwana ma koro important itiyo gi nying moro miluongo ni kemboi kemboi no kata na siwi pimni bwana ng'amo goli ka imagine agent dongo were kodi ni dhi ketinde ichopo kucha ng'ato romo kodi ende airport piny mikia in kata ni piny mikia ng'ano be kia oketi kata nikech alafu itieko one month ringo iwinjo apenji ka nyako ni nyalo ringo ng'amo miyo ngima e piny cha oringo boweyo nyaka passport nego te nok odwa koro in ng'amo yudo mana ka koro ngileke 32 in ng'amo ni nuna point no okete ndege ngise ne wach for example the Dubai kochopo Dubai oyudo ng'ama pok noneno e ngimani ok wach ne pok noneno ga gimoriwo gi be onge en mana agent nyako ni kamo nyalo ng'eyo onge apart from ng'ani ma ng'ani tere mokwongo motieko ne tuma to ringo we mowe nyaka passport mowe nyaka mshahara alafu in odwa ng'isi daeri ma abro bedo kodi nyaka chieng' itho ang'o ma ng'isi nyako ni bro bedo kodi ang'o mone weji emi point ma in chalo ni gombaka tanto chuoya ok achuoyi ang'isi adier to the reason momiyo jogi an time nabedogo mang'isi nabedogo gas nanenogo kaka nyiri ne pitia actually nyako ok onego tich ot ma bende most of the countries gitamre ni jogo ok dhi tich kila wachoria yawa wendo nyaka igol siriwa wego koko ne adwa ng'isi gimoro achiel ni batan gima ng'eyo mari ni kila ng'ato nigi tabia mare owuon kemboi go ema anyalo dagi niko gin gidhi nyaka e clubs juzi ziko huku but some under contract I don't think so winjo wacho ni kemboi wacho ni kemboi wacho ni kata eno dagi wang'isi the reason momiyo awacho ga an ga conclude ga this way nyako ma below 25 years old ang'o momiyo dhi teammate dong piny samoro tek dong piny samoro tek ba wapimni wang'isi parent ma nyalo watch iwinjo ba parent nyathi manyako wan kaka joma chuo an adichuo ng'isi kaka ng'ama dichuo wan un mon chuo ohero gimoloyo to nyako moyie heshimu mo respect herself mabro tugo kode we kawo that below 25 ng'ama onego bed ni tiyo tije to nyako ma chuore otho to we ni skul iwinjo to parents osakawo nyithindo ma below 25 years tero oko dhi tiyo to nyithindo gi oro pesa jonyuol chamo dong gikonyo jonyuol ok konyo jonyuol ang'isi wach mar konyo mach ok konyo aduogni an wuon gi mach ichamo
Nikech for example jogi chamo like 30,000 market every month. To end up no oro nikech ok gisave. They are not saving. Jogi chamo mana kati. The reason, for example, kawacho ni mane magichamo. Ama wach ni gicham kana na 50, migi 50,000. 50,000. Well, migi 50. That is ina ya. Bwana jonyuol keto nyithindo life mag nyithindo amate. Nikech nyathini kod manyako ni. Remember ni an ng'ama dichuo. Adwaro nyako mojieshi. Nyiri kodhi kucha. Odhi donjo mopogore kod ng'ama ni kod understanding mopogore. Ng'ani bro mistreat nyako ni dendo bro duka kaka ni. You understand? Ng'ama dhi tiyo tij ot nikech ng'ani dhi bedo kod employer ni 24 hours. There is no overtime. There is no off like the leave. Koro janyuol mawinja kik ikaw nyathini nitero oko. We dhako machuore maja 35 and above manto sawa nya an nyithindo ariyo puonjo ma nyathi manyako janyuol invest kuom nyathini. Ka school fee tan miye lamo ka janyuol lamo ne ga nyithindo cha. Ng'ama mama miyo nyithene nyathina gimichamo ok nyal tamo. Iwinja? To in ng'ama wuoyi ma nyamin gi nitie, please give her support her. In wach Loka ni ok support. I don't support it. To kanya ntima nyako dhi Loka. Okiti mar mama. Nikech nyathi nyako nego beni kendo below from 20-25 or maybe 30 nowadays, right? This time nego beni nyako ritore odgi, ong'eyo kaka nego beni dak kod chuore ni puonj, right? To ka ido ka nyako isaoro nyathini, isaore no dio bao. Okode ba. Odhi oti. Otiyo na. And then anadwa kendo kaka jabungu. Ayudo nyako ni nosadhi oko, nokonyo jonyuol. Adiera nyako ni kapenje ni dhi oko adiera. What do you have? Manyalo chako onge. And I believe in the provide for my wife. Because my wife is my queen. A man should be a responsible man. Iko ber jok mari pendu kuom mon. Baba wacho no. Ka chuo ng'ato kikugura. Ka in a man, be a responsible man. Ka in a father, be a responsible father. Know your responsibility. To kan gimutami setemo to kiki or dhako no duty oko. Ngima ok nyal tami. Ami the best option. Kan gimutami Nairobi, ok nyal tami da. The reason why ngisi kama ni kete nango ba. Bwana ngisi ni angisi kan gimutami Nairobi ok nyal tami da. Ok nyal tami da. Ngisa chiel mane kolo. Koro weuru chiegi Loka. Weuru chiegi Loka. That is a big mistake maketimo to bro why you work for the rest of your life. Nikech Loka kata be ko ber samaro chiegi bero jeshimo. Amoro ronge ukora maro nyako no wacho ni jodo gidhi e club go. Oyudo bangali mo. Ba chiegi pok oyudo kata ni galo pare. Bangali chamie. Bangali ngite ni bwana anabro misiling alpapaga big nikech mano be maybe be magigo. Alpapaga big make. In pok oyudo kata ni galo pare nyaka ni chakende. Obro bedo kodi. Kobro chako wito ni wa. Kokamano kal papaga big oyudo ni alo pade kichamo tingeni chiegi. Kala chiegi to timo tich moro nono. Ouso ringo manu. Rajani, I wish one day we could meet in person, we talk more. Manonga. Juskiza mtu mmoja tu kidogo tatizo. Mano Nyaralego. Nyaralego bwana eno Nyaralego kia Loka manyo kasto Victor wachini oh my goodness. En ko winjo weche Loka ko to wachini oh my goodness. Pen kila wachini but one macho poko nyuol gi one Loka communication. Manonga. Pen kila Ngine kila kania jabungu nika chuo poko nyuol sana. Ben kila mana rewa an open by the way. Kini ngama white material lakini poko nyuol chuori. Gikumo chopeno endo adwa ni kaw thuolo ni endi an mokwongo goyo kamano ne jok mano watchwa imero ni kaw thuolo ni endi iwuo kodwa kaka jabungi iwuo gi jok maneni ikonwa ni to ka ng'ato dwa yudi to yudi nade to ng'ama gombo dhi Loka to ere kaka inyalo miyo connection. Alright.
an kakiyuda an gi iluonga ni CRJ, yani CRJ Wanyara Gira Jabungu. Koro everywhere anyalo yuda kaka CRJ, CRJ, CRJ. CRJ, Facebook, YouTube, CRJ. But connection. Inyalo miyo gi namba ni mondo gimany. Oh, namba mar simu mar Kenya iyuda gi WhatsApp. En awach kod kotik awach 07 22 359 342. Anuoyo sindiko ni No. 07 07 22 22 359 359 342. 342. Yes. Mano namba materi Loka. Namba no. Idonjo go Loka maler. Mine. Meanwhile, anagwero kamana ahinya Jabungu. Yes. Angeni sama pod in Kenya kani wabiro have time. Yeah. At least we are still going to talk more about this. Yeah. Because I know there are some people that are going to see this that are not like now, but maybe they'll shoot some questions. In any case, they'll be shooting those questions, and you'll be around. Yeah. I'll still invite you so that at least we talk to them. Yeah. You enlighten them. It is also good to enlighten these people because what will be the big mentality mar one Loka mafwade. Koro gisani tagoiro kamana ahinya lakini dongi wach moro modanyo wache neno ka ng'ato osedonjo kacha musika chani Jabungu amanyo nyinge kaili. Meanwhile lakini betie wach midongo kanyo. Anyalo mana nyiso gini jokanyanam akwang'uono ka nitie ng'ama koso ne ta any question namba namiyo inyalo penja. Steven Rock ema musika chani Jabungu chalnari. Yes. Ka nitie ng'ama koso ne nyise ni onyalo namba namiyo gi inyalo inbox koka mano inyalo raise any question. I'm always there and I'll be there for you guys. Umari an open kendo kanyalo kutoka ni natana. Yeah. Koro sasa miluonga ni anything to do with this thing, I will always be there for you guys. Thank you so much. And the second thing, I would also like to talk to our artists. Yeah. And the entire Luo nation. On the website called another perspective of how we can change our life. That is the most important thing in my life. Yeah. I want to bring a change. I want to transform the nation. Yeah. But naanza na Kenya na Luo land. Yeah. Anyway, thank you guys. May God bless. Hopefully, I know we'll organize a live one of these fine days kabla rudi ndo uongee na wasanii. Yes, I will talk to them. I make sure that time you tag them and they're gonna be. In fact, I'll advertise it. This one we never planned. Yes. And I never knew that you are in Kenya. Yeah. So I just found you and I say it's better when we share one or two. Yeah. Michael Steven Rock, thank you so much for joining. Though we are just concluding, we are at the end. Meanwhile, you can review. On YouTube, we are called LTN, Luo Trending Nation. The video is there. Our interviews are there. Everything is there. Thank you so much for those people who are watching. Marion, I know tunakutana pale. Marion Juma, we are meeting on the other side. Painkiller, Nyejusakwa. My contact is there. You can contact me. Adwa biro Loka. Victor Tieno, Nyaralego dala. Namba na nie page kanyo coach na u. Unadwa mara. Inyalo kono gi no ne twagni omora sana. Jabungu makanye. Namba kidwa ng'eyo mang'eny 07 22 359 342. Right? 07 22 359 342. All right.
Yes. Live from Abuja, Nigeria, no Bernardo Vina. No, live from. Sorry for joining me. No problem. You can just review. Yeah. Mario Ndwaro TikTok kacha no mano kwasi chiemo sani wadenyo. Yo wacham lunch. Mondwara duru kanyo. Thank you so much. Let's meet next time.